Nyakoro mkajwanga erokamano kumedo kete RAMOGI TV chenro mar Oimore chakore sani wantiere kod mathoth mo ikoni odong ndalo ang'wen to piny Kenya dhi yiero maduong' mabiro mathoth timore pacho kaendi to kod pinje ma oko. Nyakoro RAMOGI mae chenro mar Oimore magi emoko kuom weche mawamiyo pek. Mambo haya mengi tumeweza kuyafanya kwa sababu ya umoja na amani ambayo imekuwa katika taifa letu la Kenya. Jatend piny Uhuru Kenyatta ne otiyo kod limbene mare Mombasa ego debe ne Raila Odinga. They tried to manipulate that contract. The court has said we should have the meeting in Nyayo Stadium. We are preparing to have the meeting in Nyayo Stadium. Jalup jatend Kenya William Ruto golo ywak ni piny owacho temo thiro kenge mage mag manyo lemo mar tend Kenya. Jokor char mar lwasi yango ni kodhi medo chucho e kaunti ma Nairobi kod alworane nyaka dwe mar 9. Machiegni nyakoro mkajwang pari nyalo tudri kodwa kaka pile namba mag tudruok mari 3 nono bende idwa achiel kachiel kokadho e Facebook page mar RAMOGI TV to kod Twitter @RAMOGI TV kaachiel kod YouTube RAMOGI TV nyinga Ochieng Emmanuel. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Ndalo en ang'wen kende nyakoro RAMOGI. Seche medo yuayo machiegni gi odiechieng' ma irito gi liyo. Mano en odiechieng' mar luto mbulu kendo yiero jotelo madhi tayo Kenya higni 5 kendo mabiro. Sirikal oseyango ni tich ariyo mano chieng' tarik 9 biro bedo odiechieng' yueyo. Kamano mondo chiw thuolo ne jo Kenya goyo mbulu. To dhi bedo nade bang' tarik 9. Maya momiyo RAMOGI TV ketie koki gi nonro machal kama. Tieng tarik 9 odiechieng' ma bende oseyangi ni piny Kenya biro bedo gi thuolo mar jo piny Kenya bedo gi thuolo mar wuok oko kendo dhi luto mbulu odiechieng' ma ji duto chiewo okinyi kendo dhi yiero jogo ma bende gidwaro mondo mi otelnegi tok higni 5. Mano tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakoro RAMOGI bende duol matayo yiero pacho kae mano mar IBC oseyango ni biro lando duoko mar yiero kapoko chopo kata odiechieng' mogik mar lando yiero no en chieng' tarik 13 dwe mar 8 mano mar higani. Nyakoro RAMOGI poni biro bedo ni onge ng'ata manigi ng'ur kata momolo e dol mamalo mogik mano Supreme Court mar chwalo ng'ur. Ka onge ng'amo chwalo ng'ur to tarik 3 dwe mar 9 higa mag 2022 ema ibiro chamie muma. Nyakoro RAMOGI mano jaloch mar yiero mar higani biro chamo machieng' tarik no poni onge ng'amo chwalo ng'ur e nyim doho. To kadipo ni nitiere ng'ur e wi wach machalo kamano, tok yiero ma en tarik 9 dwe mar 8 higani mano ema bende koro ibiro bagie yiero. Tarik 13 dwe mar 8 ka oseland duoko ka nitiere ng'ur to koro mokanyo tarik 20 dwe mar 8 higa mag 2022 e odiechieng' mogik monego bed ni ng'ato osechwalo ng'ur e nyim doho mano mamalo. Kapo ni nitiere ng'ur en gi nyaka tarik 20 dwe mar 8 higa mag 2022 mar mondo mi ochwal ng'ur mare e doho mamalo mogik. Magi gin kinde goeko ma bende ibiro tigodo kata kaka ibiro lu chenro mar yiero ka ochakore chieng' tarik 9 ma en juma manyien. Bende kadipo ni ng'urno chope doho nitiere nyaka kod tarik 3 mar mondo mi gichiw ng'eto kaluwore kod duoko machalo kamano. Nyakoro RAMOGI ka bed ni doho osegolo ng'eto mare tarik 3 dwe mar 9 higa mag 2022 ka duoko kethi to tarik 3 dwe mar 10 higa mag 2022 odiechieng' ma piny Kenya biro dok kendi nuo yiero. Bang' ka osenuo yiero no chieng' tarik 3 dwe mar 10 kochopo tarik 7 dwe mar 10 kata mano e tarik mogik ma IBC onego bed ni lando duoko mar yiero manyien
manyonuo bang' kano sechwal ng'ur e nyim doho maduong'. Nyakwaro Mgajwang' koro ageno ni ibedo gi ng'eyo mar kaka chenro bro bedo tok ka piny Kenya osedhi yiero mano kanyo tarik 9 dwe mar 8 ma en chieng' tich ariyo mabiro. Kaponi ng'ato bro bedo gi thuolo mar dhi e doho to ibro tim kachal nade, mane kaka lendo machal kamano bro bet. Kata kamano wabudhi nyime gi weche manyien mano ikoni odhiambo ma kawuono. Gikone to en fungruok ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bang' doho mamalo golo chik ne duol mar IEBC ni oti kod register manyasani kod mano maching mogo chapa e yiero juma manyien. Lydia Okeyo ni kod weche mathoth. Chikno ma ogol gi doho mamalo koro nyiso ni dhi chuno IEBC mondo mi oti kod register maching ma ogo chapa kaponi mano manyasani obiro bedo gi ng'ikruok. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyocha odhi e doho kadwaro ni ogol chik ne IEBC mondo oti kod ji sariogo duto e yiero ma juma manyien. Doho oyie kod kwa makamano bang' nono tiende. Motelo IEBC nyocha omako chung' motegno ne register manyasani kende ema nyaka tigo. Kata kamano, eng'eto mare, jang'ad bura Mugure Thande oyango ni biro bedo matek konyo jogo ombulu ma masinde mag KIMS ok bi yango nonro margi kaluwore gi ng'ikruok manyalo bedo masindego. Achiel kuom weche ma Azimio la Umoja osebedo kaywago en bedo ni yor masino ok nyal gen kuome 100% ahinya to e kuonde manigi midhiero mag teko stima, teko mbui, midhiero ma nyalo kel gi lokruok e chal mar lwasi koda ka jogo malith lwetegi masin mag KIMS nyalo remfwenyo. Doho no wacho ni duoko ma IEBC nyocha omiyo Azimio la Umoja ok ler malong'o kenge manitie manyalo chiwo geno ni onge ng'ama biro rem goyo ombulu wirane ng'ikruok mowuok kor duolno. Okang' makamano ochuno doho sundo duolno mondo omi oti kod register ariyogo kaluwore gi dwaro mar chik. Motelo ne ng'eto makawuono, IEBC nyocha pod omako chung' motegno ni register manyasani ema nyaka tigo e yango joluto ombulu. Bang' ng'eto makawuono, okil mar IEBC Edwin Mukele okwayo doho mondo omigi andika mar ng'etono ma IEBC dhi tiyogo e keto ikruok margi maneno ni chenro margi ma tich ariyo ok obedo kod chochni. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni duol ma tayo yiero kod kio IEBC osechako chwalo mwandu ma ibiro tigo chieng' ombulu e gwenge mopogore opogore pacho kaka yo mar keto ikruok manimba ne yiero maduong' ma tich ariyo juma manyien. George Bati ni kod ler mathoth. Ka ikruok ne yiero maduong' ma juma manyien koro chomo amedi kendo sani apisa mag duol mochung' ne yiero IEBC riore gi sa mar neno ni yiero no timore yo makare. IEBC dhi nyime kod keyo mwandu mag goyo ombulu e kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Apisa mochung' ne yiero e kaunti ma Migori Ben Moseti oyango ni gimedo keto kenge mag bago yiero yo makare ka mwandu ma ibiro tigo e yiero no matich ariyo medo donjo. We have received most of the materials in our county. 2 constituencies, that is Urili and Rongo, have already received their ballot papers. There are ballot papers on the way for the rest of the other 6 constituencies, and we are receiving them at the tallying centers. We will require that the agents, when these materials come, go to witness their arrival. Koyango donjo mag mwandu e kaunti ma Machakos, apisa mochung' ne yiero e kaunti no Nelly Longo owacho ni ikruok dhi nyime makare ka obok mag goyo ombulu medo donjo e kuonde chung' od buche mopogore opogore e kaunti no. Counties mamoko ma bende dhi nyime kod yudo mwandu mag yiero ting'o Nandi kod Taita Taveta, kaka chung' od bura ma Laikipia West bende oseyudo mwandu mag goyo ombulu kaka oyangi kod Teresia Wanjiru ma en apisa mochung' ne yiero e gwenge makono. Mwandu mosechako chopo e kor gwenge oting'o tese mag goyo ombulu mag kuonde chung' od bura kod mago mag wards, masinde mag yango jogo ombulu e kind mwandu mamoko. IEBC sani medo tiyo machiegni gi apisa mag arita e chwalo mwandu mag yiero makoro gidhi nyime keyo e gwenge mopogore opogore ma pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Nyakwaro Mgajwang' ka wadhi e kaunti Masia, duol mar IEBC dhi nyime gi timo ikruok maka gi kacha ka bende gi keyo moko kuom gigo ma ibro tigo de yiero oseke kendo ochopo e kaunti no. Achiel kachiel tudre kod ripota maru e kaunti Masia George Amolo mondo mi omiwa ler ni to chenro makamano dhi nadi dichieng' makuno. George Amolo, ka iwinjowa miwa ler ni to Siaya County ikruok mar yiero chalo nade? Oimore Nyakwaro Mgajwang' ma e kaunti ma Siaya ka en kaunti namba 41 kendo
kendo en county mano manigi kuonde chung' od buche auchiel kamoting'o kar chung' od bura ma Alego Usonga ma ema wantie gie sani, ka kar chung' od bura ma Alego Usonga kae bende log tich mar county ni. Kuonde chung' od buche mamoko manie county ni gin kaachiel gi Bondo, Rarieda, Gem, Ugenya to kod Ugunja. Kama en county mano mani kod kwan jolut ombulu 533,488 kendo wards manie county ni gin 30 mano kuonde chung' od buche auchiel go mangima. Nyaka sani chenro dhi nyime mar ikruok makare ne yiero ma ichan tim juma manyien ero, kama otelo ne wawuoyo gi ofisa mochung'ne weche yiero e county ni Mikai Catherine Bulinda, mano leronwa ni chenro dhi nyime mong'ith kendo nyaka sani gidhi nyime gi yudo gigo mibiro tiyo godo mag luto ombulu. No nyisowa ni moko kuom gigo magiseyudo gin kama chalo kod ballot boxes kata sanduge mibiro lutie ombulu, to kod booth ma bende ng'ato donjo e kadhi goyo ombulu. Ma owacho ni mago duto osechopo e county ni kendo chenro dhi nyime mag keyogi e kuonde chung' od buche duto auchiel ma e county ni. Bende kane wawuoyo kode noleronwa ni nitie moko kuom gigo ma bende pod gimedo yudo kamoting'o otese mag luto ombulu ma giwacho ni osechako donjo, to ahinya to otese mosedonjo gin mago mag jochung' e kuonde chung' od buche to kod kuonde chung' od buche, jochung' bende mag MCA, jochung' mag women rep, jochung' mag governor to kod senator. Kata kamano noleronwa ni otese mag luto ombulu mag jatend piny kata president mago to pok ochopo gie sani kendo gibiro machiegni niendi. Nyaka sani nokoni chenro giseketo mong'ith mag neno ni yore mag kaka ibiro kow gige luto ombulu go eko e kuonde luto ombulu mopogore opogore manie county ni otim e yo makare, ka bende nofulo ni kuonde luto ombulu manie county ni duto koriw gin 1,036. Koro kuom kuonde luto ombulu 1,036 gi 1,035 gin mago manie sikunde mopogore opogore kod kuonde tiegruoge mopogore opogore. Kano lero ni achiel mogik maketo gi 1,036 en mano manie kar od twech Masia County, Masia GK Prison, kama owacho ni jogo motwe manie kar od twech Masia County GK Prison no biro yudo thuolo mar luto ombulu, mak mana ni olero ni gibiro luto mana ombulu mar ker kende. Nyaka sani chenro bende dhi nyime ma kowacho ni chenro mag arita kwe bende giseketo e yo makare kendo kokalo e tudruok gi migepe mag arita kwe. Kano leronwa ni chenro duto mag neno ni gige luto ombulu to kod chenro gige luto ombulu go eko chopo kuonde luto ombulu duto nyaka e chula manie county ni. Ka ibiro paro ni e kar chung' od bura ma Bondo to kod Rarieda wan gi chula machalo kaka Mageta, nitiere chula Sifu, nitie Ndeda to kod Oyamo e kinde mamoko. Achiel kachiel koa e county ma Siaya, an George Amolo. Erokamano ahinya George Amolo. Achiel kachiel e county ma Siaya kowacho ni county no koro oseketo ikruok makare mar luto ombulu chieng' tich ariyo mar juma manyien. Kawadhi nyime en kuom higni buora jodak Manubia osebedo kod achiedh nade kaluwore kod weche dongruok e alwora gi. Kata kamano yiero maduong' mochan tich ariyo miyo gi geno mar keto e kombe jotelo mabiro kelo dongruok e gweng'no mantiere boma ma Kisii, seche makoro moko kuom gi nyocha yudo thuolo mar riwore kod jo Kenya milion 22 e yiero makoro okayo. Jafwambo marwa Crispin Otieno nolimo jodak Manubia e boma ma Kisii kendo miyo waler mar wachno. Nubia en kar jodak mong'ere kaka Wanubi mane ochopo e thurka higni mohingo 100 mokalo kane giwuok Sudan konyo wasungu gero apeini. E kaunti ma Kisii, jodak Manubia nokuongo ne nyaka Bagusie e kaunti no, kata kamano nok margi osemiyo gi midhiero matamre gi nono, kata obedo ni gin achiel kuom ogendini ma Kenya. E Nubia kata obedo ni nitie e boma ma Kisii, dongruok moro malong'o to pod onge kata obedo ni gitin kamano. Mano emomiyo moko kuom gi sani noyudo thuolo mar riwore kod jo Kenya e yiero maduong'. Abdul Said en japuonjre mar mbalariany. Onyisowa mor mare tok kane serikal omiye thuolo mar goyo kura, kowacho ni en mor maduong' e chunye ni odhi yiero jotelo mogeno ni biro konyo e weche mag dongruok e Nubia. Nina ile hamu, kitu cha kwanza nina ile hamu. Sasa kwa sasa nimepata huu upenyo wa kupiga kura ambao kama mimi kama Mkenya ni furaha kwangu
kupata hii nafasi ya kupiga kura. Kata obedo ni ohil kaluwore kod bedo ni odhi goyo ombulu, Said leronwa midhiero mokaloe mondo omi oyud oboke mag goyo kura kaka jadhot manubia Kisii. Imenichukua miaka 4 kupata ID yangu. Imekuwa shida sana. Naitwa vetting, ambayo kwa hakika ukiona vetting sio halali, kwa maana watu wengine wakienda kuapply ID wana apply tu na wanapatiwa, lakini sisi kama wanubi na tena Waislamu unapitia vetting. Abdul Sururu bende en jadak manubia Kisii. Oleron wachandruok magikaloe kata obedo ni moko kuomgi dhi goyo kura tarik 9. Sani okinyal ng'ado ombulu ionge kata gi waiting. Wantine kata waiting ok miwa kaka wanubi, lakini jomoko gimiyo waiting. In kisejaso ID ng'isi ni maru no seromo wano ng'iswa ni kikwamiyo waiting. Wakia ni ang'o miyo giluoro miyo wa waiting no. Sururu ma en jahigni 65 wacho ni yudhe mathoth dhi koso goyo ombulu ni mar ne ok opuodhgi. Kata kamano, geno nitie e kind ogandani ka giwacho kuom duol achiel mondo piny owacho oresgie kod achiedh nade momiyo dongruok margi okwamo higni buora mokalo. Bang'e ka giseyudo koro nyithindo mano apply riche nyithindo 45. ID chegni 17 kende emubiro. Koro wan kaka jogo ombulu waneno ka area wani wawito kura mang'eny nikech ID go dowuok nyithindwa gi dogo kura no mondo wayier ng'ama chunywa dwaro. Nafasi wakijaza katika ile form sehemu ya kijiji ukiandika Nubia ikipelekwa huko wana cancel, wanakulazimisha uandike Nyanchwa. Hii ni Nubia, hii sio Nyanchwa. Jogweng'ni koro medo mana jiwo piny owacho ket arita makare e kindeni mar yiero. Gikone gichano mar wuok oko kar rom gi tich ariyo mabiro mondo gin be giyud thuolo mar yiero jotendgi. Kata obedo ni jodak mag gwengegi manubia osebedo gi chandruok kuom higni modhuro, gigeno ni yiero ma tich ariyo dhi miyo gi thuolo mar yiero jotelo makare mabiro konyogi e yor dongruok kuom higni 5 mabiro. Crispin Otieno, Ramogi TV, Nubia, Kaunti ma Kisii. Erokamano Chris, kendo mano en mor ni ogandago dhi yudo thuolo mar gombulu kuom thuolo mokwongo. Nyaka Ramogi ka wadhi nyime ni joneno mag yiero mawuok e pinje mag Afrika ochako ayanga chenro mar kolo weche motenore kod yiero maduong' mar chieng' tich ariyo juma manyien. Ka olose kinde yawa yanga chenro makamano, jatendiruok ma joneno mag yiero mag pinje Afrika Ernest Bai Koroma okoyogi mondo gita chenro magi e yo maratiro. Koroma medo ni wacho ni tijgi maduong' en nyayo thuolo mar demokrasia kod yiero maratiro e pinje manitiere alwora mar Afrika. Jotelo motwak e romono wacho ni kwe e piny Kenya en mano manyayo dongruok e pinje mag Afrika ma ugwe kod madiere, ka gilero ni Kenya en siro maduong' e weche mag ohala ne pinje mantiere milambo mar Afrika. I kindly request that throughout the mission you apply strict neutrality and objectivity, as well as adhere to the African Union and COMESA codes of conduct for election observation, particularly respect the national laws, customs and traditions of Kenya. Therefore, continued stability in Kenya is seen as vital to continued regional economic stability. In addition, Kenya's role in peace processes in the region make it imperative that Kenya has a peaceful transition after the August 9th elections. Tendarita kwe kaunti Moma Bay osingo ne jodake kaunti no arita makare kinde mag yiero. Commissioner mar kaunti no Moses Lilano koni gisetieko ikruok mar arita kwe kendo giseketo obila moromo mabiro chiwo arita e kaunti no nyaka tesende te mag luto ombulu. We have about actually a total of 1,227 polling stations to cover. And it is our confirmation as a security team in Homa Bay that all these stations have been covered by security. We want also to confirm that the IBC materials, some of them have just arrived, and they continue being received across all the tallying centers, that is the county tallying, sub-county, or rather the constituency tallying centers. And it is also good to confirm that
those materials have been secured. Eseche gima odong' mana ndalo ang'wen kende to itimo yiero, jatend piny Kenya Migosi Uhuru Kenyatta okoni oikore mar weyo telo ne Migosi Raila Odinga kachiel koda Martha Karua. Kenyatta mani loso Mombasa nyasi mare awayanga ulalo mama kupa bende okoni omor gi chenro mag dongruok mosetimo e thuolo mar telo mare. Jatend piny no bende okiro lwete e weche ma jalupne William Ruto matuoni chenro mag dongruok ne okwamo bang' mosruok manotimore e kinde kod Migosi Raila Odinga. Jatend piny Kenya Migosi Uhuru Kenyatta ne otimo limbe kaunti ma Mombasa e gino machal ni e wuodhe mogik Mombasa kaka jatend piny Kenya. Mombasa oye! E wuodhe no, Kenyatta ne oyawayanga chenro mopogore magin kaachiel kod olalo mar makupa, kar teno mele mag mafuta kod gas e wath ma Mombasa to kod factory mar rech maliwatoni. E nyasigo, jatend piny ne owacho elela ni koro oikore mar chiwo kede ne Migosi Raila Odinga kaachiel kod mama Martha Karua bang' tieko thuolo mare mar telo. Wale ambao wana uwezo wa kutuongoza kwa amani ni moja, Mzee Raila Amolo Odinga, wakishirikiana na Martha Karua na gavana wetu mpya wa Mombasa. Ne bende oseo jalupne William Ruto kuom tuone nyaka ne gimosre gi Migosi Raila Odinga chenro mag dongruok ne oduogo chung'. Kuna wengine wamesema ya kwamba shughuli na kazi za serikali ziliisha 2017 na hakuna kitu ambayo imeendelea ati kwa sababu ya handshake. Si ni hivyo? Si ndivyo wanasema? Nikisema ya kwamba huyo ni muongo, ni ukweli ama sio ukweli? Ni kumwekelea ama ni ukweli? Si kazi imefanyika? Si imeisha? Kako machielo bende ojiwo jopiny mondo mi otangi josiasa masani oloko ayany kaka ajenda mekgi mar kwayo ombulu. Matusi haijengi taifa. Ni vitendo kama hivi vinajenga taifa. Ni vitendo kama hivi vinaleta kazi kwa vijana wetu. Tuleta noma, tuleta mbaya mpaka watu wapate mashamba ni wakati huu, my friend. Tumeelewana? Kuna watu wanaongea panganga mingi, lakini mujue Raila akiingia mashamba yanarudi. Tumekubaliana kwa muda wa miezi 9. Hawa wengine pia riziki waweze kupata. Bodaboda wakubaliwe kwenda kupeleka passenger, wana tuktuk wakubaliwe kwenda kupeleka passenger. Guys, we are proud of you. Now we are very happy. Na Mheshimiwa Joho pia ametushikilia mkono hapa pamoja kama Azimio, na sisi tunashukuru. Jatend migao mar wuoth James Macharia ne okoni apayano biro konyo malich mokalo to chutho etieko dhungruok mayande nitiere Kibarani gino manerocho chenro mathoth mag ohala kaachiel kod wuoth. Before you know, there was a lot of confusion here in terms of traffic jam. People used to miss their flights going to more international airports. But now you can see we actually blocked one side of the road, but the traffic is moving very freely. Esechegi modong manandalo manok kende to jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wuok e yanga ya peace okoni omor gi chenro mag dongruok mosetimi pacho kama ngima to chutho e kaunti ma Mombasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jalar Compton piny Kenya kod otiko mar UDA William Ruto okoni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance timo duto manyalore mondo kembe magolo paro mag ombulu oket gi nyime. Ruto koni apisas mag piny owacho tiyo matek e thiro lekne mar yombo yiero maduong' komedo koro itame nyaka timo rombe mag siasa e alap moko magisechano romwe. Ogai mar UDA William Ruto mar kweth Kenya Kwanza twenyo ume ni kweth mar Azimio chalo kagi mosebedo kalombo kembe magolo paro mag ombulu mosebedo kaketo ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kod atamalo mojuol ne mar Ruto. Our competitors have realized that they have lost this election. And as a result, in panic, they have sponsored all manner of opinion polls. We are concerned about meetings that are being organized in dark places to orchestrate disharmony
to orchestrate conflict and to plan what is not good for Kenya. Ruto ngurne dwache mar timo rombe siasa kuonde kaka Bukungu Stadium kod Nyayo Stadium ipimone muya, kata kamano nyiso chir mar biro dhi nyime kod timo romo mare mogik e alap mar tuke ma Nyayo Stadium. Last week we were locked out of Bukungu Stadium in Kakamega, but we still held the meeting anyway. The court has said we should have the meeting in Nyayo Stadium. We are preparing to have the meeting in Nyayo Stadium. And if they lock us out of Nyayo Stadium, we will still have a meeting at Nyayo Stadium. Kenya Kwanza wacho ni pinyo wacho ni kod ng'eyo matut wi apisas moko mosiko wigie siasa. Kata kamano chief kachiel kod komisona moko mabende itiyo gode setombulu ni kweth Azimio. Chiefs, county commissioners, assistant county commissioners are being forced with threats and blackmail of loss of their jobs if they don't become Azimio operatives. Jatelo no wacho ni ochich kod paro moro mar holo koyo kuom jolutombulu mondo kik gilutombulu tich ariyo manyien ahinya to hoho mar okak. And the intention of these leaflets and pamphlets are to cause panic in the population and to create a situation that will foment citizens fearing to go and vote. Kata odoko ni en jalup jatend piny Kenya serikal matiyo sane, Ruto wacho ni apisas moko chal ka gima osiko wigie siasa ma owacho ni nyalo njao ikruok mar yiero moseketi. Kata kamano Ruto wacho ni en kod adier ni yiero no biro bedo kod kwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kad jot ma jalup jatend piny Kenya, Karen, Nairobi. Maisemi okanyo obudhi nyime gi weche manyien. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga gi jalupne Martha Karua koro dok ne jatend Kenya Uhuru Kenyatta ka gikone jalupne William Ruto ni kik donjre kode e kindeni ma oikore dhi rutaya. Raila Gilange oloso e campaign magitimo Kisumo mar jiwo jopiny obiyo gombolo karomgi. Ndalo ang'wen kenda jo Kenya dhi e yiero maduong'. Odinga nochopo Kisumu mar tweyo johera mage mano nigi miya sir mapek tich ariyo. Kae Odinga no mi gweth gi jodong Luo kako kang maneno ni lek mar maber jatend piny mar abich ochopo e wang'e. Odinga mane obagoro maduong' e lap ma Jomo Kenyatta nokone Ruto ni owe wuoyo abalabal e wi jatend piny Uhuru Kenyatta makoro dhi e rutaya kinde ma omanyo ombulu e tunge Kenya te. The work of uniting the people of Kenya will continue, and that's why I've told the people who are running against us, Uhuru is the outgoing president of the Republic of Kenya. Leave him alone. Let him go and retire in peace. If you have a problem, face Raila Odinga and Martha Karua squarely. Kama analia na bado hajaenda uchaguzi, we must tell him that when the kitchen is hot, get out of the kitchen. Baba amenyang'anywa mara 4. Hajawahi lia. Odinga no singo yudo loch e yiero mabiro mago kod kony moro amora ko kuom piny owacho kata mana Uhuru Kenyatta owuon. Don't come with shadow boxing and shadow shows. Uhuru want to rig the elections using provincial administration, or there's intention to intimidate members of the IEBC and so on. Hakuna kitu kama hiyo. Buneno kolendo, buneno ko wacho, mikaluora jiduoko, moyudo ko Kenya mangima, rais mar abich mar piny Kenya, en Raila Amolo Odinga. Kweth mar Odinga kumoting'o governors no kwa jopiny none ni Odinga yudo telo mana kaluwore kod ombulu mar jopiny. Amwezi mkamfanya baba apige firimbi bure ya kurauka. It has to be 100%, kwa sababu katiba ya Kenya inasema usipopata 50% na kura moja. Lango Odinga no jiwo telo mar Azimio mabende giwacho ni ema biro kedo kod midhiero ma oganda kale gi sani. Kaka no keto jo Israel lwet Musa,
mondo gol gi Misri, mondo dhi kodgi Kanan. Adwa kwayo, wawe chalo jo Israel. Masama koro Raila dhi donjo State House. Tarehe 9 mwezi wa 8 ndio itakomboa nchi yetu. Na waomba nyote, sababu najua Kisumu imeamua, Nyanza imeamua. Tafadhali tusiwache hata kura moja nje. Motelo Odinga nochako kisera mage alora malwanda gi majengo e kaunti ma Vihiga kuma bende jotelo makono ka achiel kod jopiny nochiwre mamiyo Odinga sir lwedo tich ariyo. Winja sani. Koro sani. Koro mondo ikru koro. Kenya siku na kelo ni weche yugo ni Frimbi time. Frimbi time. Kule wacho ni kata simo tuko site. Eric Owenga, RAMOGI TV, Kisumu County. Jalub jatend piny Kenya William Ruto kwero weche mawachore ni ok en jadiera kendo thoro luwo weche ma ok ni kare. Ruto ne wuoyo lap matononoke kaunti ma Mombasa kama no bagero mare mogik e dhowadh nam chumbi kama no singo e duoko ka bende ka guoke kaunti ma Mombasa tok piny owacho tere Naivasha. Lidio Giler. Etielo mare mogik e serombulu e kaunti ma Mombasa, jalar komten piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto no bagoro mi alap matononoka grounds kama no medo sundo jodak madhowadh nam chumbi mondo mi obi ogone ombulu e yiero mabiro. I am a decent human being. I don't lie like you know who. As when I spoke in Nakuru and when I speak in Mombasa, I speak the same language. In Nakuru, we undertook when we built the SGR, it was not so that we can take the port operations from Mombasa to Nairobi. We built the SGR to Naivasha because we wanted to have an industrial city in Mombasa, in Nakuru. Ruto nokwero mokalo weche molieko ni nowach gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ni ok en jadiera kendo weche ne ok oriere komedo ni en nosechung' ka tiende weche motudre kod ohala mag dhowadh nam chumbi. So that we can do our textile, we can do our leather, make young people in Nakuru, in central Kenya, in Rift Valley, to have jobs in the industrial city in Naivasha and connect them to the port operations here in Mombasa. And that is my position. And that is what I am going to do, God willing, if I become the president of Kenya. That is my plan. It is not what you have been told, my brother, Mr. President. Elimbe mare Naivasha kod Nakuru, jatend piny nowacho ni jalupne no ok en ng'at ma wechene ni kare kendo en jamiriambo mokalo. Wach maruto okwero mokalo. Tarehe 9 ndio tunaenda kupiga kura ili shughuli na biashara za bandari zirudi Mombasa, ili wale wenye makampuni ya clearing wafanye kazi hapa, vijana wapate kazi. Kazi iendelee, siendelee. Jotelo ma Kenya Kwanza medo sundo jopiny William Ruto moromo ka otelo ma Thurka bang' yiero maduong' ma pachoka. We are looking forward to a peaceful transition. You give us peace, we will let you rest in peace. This is nchi ya mtu mmoja. Hii ni nchi inabeba halaiki ya Wakenya. 50 million of us. This is our country. Tarehe 9 mwezi wa 8 tumpatie huyu muungwana William Samoei Ruto kura kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumekubaliana hiyo. Haya, alafu pale kwa ugavana tumesema ni Hassan Omar Sarah. Tarehe 9 mwezi huu, wiki ijayo, earthquake ile kubwa inakuja. Tujipange. Wakenya watapata ile earthquake kubwa kupitia kwa kura yenu, tukiingiza William Samoei Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Lydia Okeo, RAMOGI TV. Jalar kom jatend Kenya gi otiko mar Agano Party oseojo siasa mag Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja. Mwacho ni kiro weche moko ma ok dhi kare kinde campaign.
Oimore bende dwaro ni jatend Kenya Uhuru Kenyatta osingne jo Kenya ni ok obi donjore yiero mawang'ni. Ote mar Oimore bende osir gi jalupne Ruth Mutua. We wish to denounce in the strongest terms possible the danger and likely violence that the two alleged big formations Azimio la Umoja and Kenya Kwanza are fanning by their conduct, utterances, and chance-dapping to the extent of alleging that a given coalition has already won the elections. The facts are that the voting is not yet. We have not voted, nor has IBC counted and announced who the winner is. We are telling these parties and our competitors to stop working on the emotions and psyches of Kenyans. We are calling on them to stop these utterances, as some Kenyans may conclude that the elections are rigged if their presumed candidates are not announced the winner. To IBC, the buck stops with you. Previous acts of violence have taken place because IBC was not transparent, or bungled the election, or agreed to be coerced and threatened. IBC, be firm and steadfast. Nyakwaromogi bang lipodno wakao yoyo matin kata kamano kawaduogo wan koda wendo mano Laktar Davji Atela ma en jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche mano mar KMPDU kama wadwa twak ewi ikruok mar lakteche ne yiero maduong'. Wach maduong' en ni riwruogno osiro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kikidhi mabor. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi atamalo 30 mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life.
Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Greetings, my fellow Kenyans. On Tuesday, the 9th of August, we are going to come out and exercise our democratic rights to elect our leaders. I want to thank all of you that come out, listen to us, wave to us, smile to us, encourage us. And I also want to say to those that life has beaten you down, that we want to serve you and work for you. Baba and Martha have the best agenda for this country. They're going to liberate this country so that you can feel the impact of your government. I'm asking you to please vote me in as the Nairobi County Women Representative so I can continue serving you to the best of my capabilities. Vote Azimio. Inawezekana. God bless you. God bless Kenya. Anyasaye wonte koa Ratiro bedro kumba kendo jarit mondo aere ng'ato gi ng'ato abed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial *811 *273# to get Kenya National Anthem. George Juma, Kani Migori, Ma, Ramogi TV. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra, vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki Baba na Martha. Leo ni leo. Machegni kendo nyako Ramogi mana kakane wasingo wantiere koda Laktar Davji Atela ma jagoro maduong' e riwruok mar lakteche mabende chopo ka mondo mi watwag e ikruok mar lakteche koda siasa machiegni. Mana ka wachaka achiel kachiel lendo manugolo kawuono mar siro riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. En paro mane mano mi oyiero kweth machalo kamano? Igini paro ni wan go itende yo. Mokwongo Kempidio ka chama mar dakteche en affiliation mar kotu. To kotu nigi chama wadhi Prabich. To gima chema nwang'iyo maduong' en mar wach mar labor. Labor movement and industrial relations. To king'iyo manifesto mar Azimio gi manifesto mar Kenya Kwanza. En manifesto mar Azimio emo nyiso ga gidhi chung ne ratiro mar jotich. Mar ni ng'anyo mang'eny josebedo ka bedo gogi gidhi loso body madhi ensure ni gik ma jotich dwaro obed jobedo piny ma oloso. Koro mano nyiso ni ratiro mar jotich ni maso ni ka nitie gimoro ma uneno ma ok timre ne jotich unyalo bedo piny mondo losi. Koro mano miyo wang'iyo
jumadhi protect rights mar workers en timno kanye kaka nobedo gi paro mar mondo wabed gi timno. Koro nyiso ni nuketo piny jokanyo duto manyiso ni ma en duoko kata wach mogol koda jokanyo duto mag KMPDU. Koro gine kaka jo KMPDU bet wan jotelo no wan gi gimiluongo ni National Advisory Council emono ng'iyo ni ok ber ka siasa dhi mbele to ok wakaw pacho bete nikech mano omiyo ne ndalo mar 2010 kani iloko constitution no ketore tenge to aneno ni gimoro mana mondo timre maber nyaka ibed e siasa. Koro nwang'iyo wacho ni mayo madhi luwo lakini kata kamano wan kaka jotelo wamiyo ma ji yo ni mar jotelo dotendwa gi bang' higni kadhi jotbede telo gibodwaro nang'owa oyud CBA wanego chiro oyud CBA nyaparo ng'anyo mane wan go higa mar 2017 mano dhi higa 100. Koro mano gima gibodwaro matim jotich bodwaro ni mondo medgi mshahara jotich bodwaro ni kage mondo dakteche obed osiptende ji bodwaro mondo nurses obedi. Koro king'iyo mondo gigi obedi nyaka ing'e ng'ama idhi tiyogo mok dhi miyo ng'any mang'eny mondo gigi otimre. Mano miyo gi direction ang'o waluru yoni ni mar gigo kotimo to wanyalo keto jogi accountable to kibeda wacho ni diere to koro bang' ka telo ka locho osewuok to tek mondo ichak keto ng'ato accountable kano kimiye support dalo ka. Erokamano kapok wadhi mabor wacho mana ni ung'iyo manifesto mar Azimio to uneno ka biro duoko chien kinde mag ng'anyo. En ang'o mar adier muneno muparo ni kadiponi Azimio ka otelo to biro loko migao mar thieth e pacho ka? Gimoro achiel ma Azimio wacho mar healthcare ma both I think tire kata mane Kenya Kwanza en ni gibiro timo universal health coverage to giwacho ber ka gibiro ndiko dakteche e osiptende te county prang'wen gabiriyo ka level 4 gi kasto gigero ni banka giseket mana gima promise party gi promise kendo ni gibo invest more in healthcare but money is one thing promise but giket chokeni framework ka giyo kotim mar jo dakteche kata mar jo labor ku winjoru agreement kaka government gi employers gi workers to kotim ntie yo maji deal go wadhi e demonstration kata wadhi e ng'anyo to jogo wacho ni ka kwatimo gigi to wan gi body mwadhi create madhi ensure ni gigi otimore. Koro mano miyo ubedo gi chir ni jogo wanya keto accountable to kwache kwa ng'iyo chien kanyo wasebedo gi ng'anyo mang'eny japan ng'anyo mane wan go 2017 kani dakteche omaki jok mano wuok kadhi konyo gin jok manentiere Azimio ndalogo ka wan kire gi dakteche bi ma noriembe tich Laikipia to gi Kirinyaga anyaparo ka mama Martha Karua emano bedo kodwa ka konyowa mondo water governors go ombudsman to gi ka human rights manyiso ni gichung' ne ratiro mar jotich. Koro mano dhi miyowa space maka gimoko ok otimore to wanyalo actually chuno mondo gimoko bedie. To bende nyiso ni nitiere gima ugweko nikech winjruok mar dhok to kapar ka en giminyalo tero ni ng'ato kamoro. Bende nyiso ni lakteche nigi ogirimiti koda kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya kaluwore koda gigo magisingo mar timo e manifesto. In fact thoth magisingo wasebedo wamedo ng'iyo kodgi wang'iyo ni which mathago jopiny ka adier en ni kosgero dhi osiptal to yudo ka osiptende oger county government ogero osiptende mang'eny to osiptende moger gi onge jothieth onge yath to ka onge labs matiyo. Koro mondo gigi otimre mondo ji oyud healthcare services ma free nyaka pesa keti gi sirikal nyaka sirikal invest nyaka sirikal ndike jotich. In fact nachokane wantiere gi kano kero proposals wanawacho ni dakteche telo pok ndiki madhi karibu 400,000 ibo ndiki ka gidonje telo mesni ko gindiko gitwa buger ni nwacho no bondiko gi koro ere dakteche gi. Erokamano to bende sami wacho ni nitiere kata kaka ubro luwo kaponi bang' kane useketo lendo makawuono ung'eyo ni siasa mapacho ka ok en gima yot lando chung' mari nyalo miyo ng'ato chai kata kos dewi kata dewi bende uparo gima lando milome machalo kamano nyalo kelo ahinya to e kinde jokanyo mamoko ma utiyo godo kata bedo ni gionge riwruok mari. Ing'e gimoro matimore e weche mag siasa gi kata weche mag piny ka ni wacho gi dho ngere ni political neutrality is a sign of weakness. Sama nitiere jo mochung' ariyo to wacho ni an ng'ato modhi obet e kaka ema yie adhigo nyiso ni ionge chung' to kikawo chung' wacho ni an achung' gi jogi ka kologi mo gidonje telo to kaponi idhi e demonstration ma idwa keto government accountable pod inyama dok ne giso ni akonyauru ka mondo gigi otimre ni mana aka ji timore nikech ma Kenya mar ji te. To e yor demokrasia mantiere nyiso ni e demokrasia oyieni mondo ing'e ni gik mang'eny wacho ni botimogi
be en gik ma uwinjorugo maber kaka koro wan jo labor gi jo unions mostly ji wacho ni un joma disruptive udhi ng'anyo udhi demonstration udwaro gik mobed maber udwaro accountability king'iyo joma nigi history mar mano emano wabedo gi alignment margi mondo wachwa ni ka koro gik wadwaro mondo jopiny obedgo thieth ma jopiny obedgo obed implemented ma kok otim to wan gi yo ma jogi ong'e maber waboluwo mondo gi otimre. Erokamano wang'eyo ni siasa nyalo dhi kamoro amora pok wachopo yiero kendo wabiro ng'eyo duoko mana koland koda IEBC manyiso ni ng'ata kuom jotelo kata jochung' malaro kombe mag tend piny ang'wen go ng'ata achiel kuomgi nyalo kawo telo. Ang'o manyalo timore po nono ni ng'at mane ok usiro ema koro kawo telo to kaka tij onego bed ni tiyo kamoro achiel kod sirikal? Ing'eni gimoro achiel ma nyaka ing'e ni sirikal mosekawo telono ema nyaka itigo. To ka sama uchung' ni usupport kaka wacho na support Azimio to wani ok ikawo telo to pod sirikal bedo telo watiyogo to mani koro kochopo kama koro nitiere gik moko mag human rights kaka nyisi ni ndalo mane Martha konyo wa wechego ka ndalo mane Honorable Raila konyo jo union no gine telo nyiso ni negi paro wagi pachgi ne riwore omiyo ne gikonyowa. To gimoro achiel mang'eyo kendo kidhi osiptal kudhi thiedhi daktari nyisi ni kaluwore gi result mar lab mae gima onego bene yath monego bene muonyo. Thothne ji penjo ni to nang'o yadhne monego bene muonyo nimar daktari oseng'eyo ni mae yo makimuonyo tidhi chango e kaka magi matimore kodwa wang'eyo kaka jotelo ni kwadwaro gik madwa ni jopiny oyud thieth maber mondo jowa obed gi winjruok maber mar triparty agreement mar jo workers jotich jomondiko jotich to gi sirikal jok ma nigi ma enshrine freedoms gi rights gi ema dhi konyo jotich. To king'iyo moro ni gionge history mar siro jotich kata mane manifesto onge kar labor and industrial relation manyiso ni kidhi bet policies madhi bedo created organic mabedo promised. Koro manyiso ni awacho ni kadipo ni koro gin ok gikawo telo manyiso ni Azimio kata manifesto mar Azimio otho gi kanyo manyiso ni ogikawo telo. Ng'at machielo mayande okusir mane okusingo nu gimoro amora ema bende koro kawo telo. Ere yo mudhi neno godo nikech ng'ikruok mag dakteche pod nitiere kata kamano neno kama gin jok ma ok nyal konyo kaluwore koda manifesto maggi. Lakteche dwa dak nang'o e alwora mar sirikal mane ok giyiego kata e okang' mokwongo. Kineno kokad mane wagolo gi jo Amnesty wigario mokadho ne nyiso ni sirikal mar Jubilee morumo ni ratiro mar jotich kata ratiro mar jo activist nok ong'i. Mano miyo ka ng'ato nowuok ni dhi demonstrate mondo gik moko timre ni gogi gi bunde ni keto gi tear gas and all that lakini mano ok mondi timo. Ema nyiso ni ka jo ma ne oponi okwasir emodhi e telo pod gik mwadwa demand ka wapo ma demand gi yore ma chiko kete constitution to gi yore moketnwa mag rights mag kwayo gigi. Ema ni koro ng'anyo nyabedo mang'eny ahinya kaka sani kaka wacho ni igni abich mokadho dekteche gi jo nurses gi clinical officers osebedo gi ng'anyo madhi mana 100. To ema ni koro nitiere body mobedo created mamiyo ji bedo ni wuoyo mondo jowinjre gik midwaro to ng'anyo bedo matin. Sama ng'anyo tin nyiso ni jopiny bodhi osiptal to yudo thieth. Nyiso ni jotich bodhi osiptende kamoro. Sama wang'anyo kaka dakteche kata kaka jothieth ok wang'any gimoro wang'anyo ni kwadhi osiptal to ok waja thietho kata mshahara pok ochul. Kaka sani kiny dakteche bo ng'anyo Kisii to gidhi ng'anyo Kisii nikech pok ochul gi mshahara dweche 2 madhi dweche 3. Koro mano mage mang'eng'e ni kakoro yudo ka Azimio best gi manifesto gi oyudo telo to nitiere avenues mantie discussion kata mana strike mo mar 100 days ok jatemo nikech nitiere avenues mamiyo ubedo piny to yudo CBA madhi konyo jotich. Makoro nyiso Davji ni uiko kaka lakteche bang' milome ni uikoru ne duoko moro amora bedo ni ng'ama usiro kawo telo kata ok okawo biro ng'iyo kaka udhi nyime koda tiju mana nikech sa kinde chuok. Wach ni mogik yiero en chieng' tich 2 mano mar juma manyien. Ere wach mabende nitiere go ne lakteche koda oganda ma pacho kaeri. Ing'eni telo okaw gi dhok telo bo kaka nikech ji wacho ni wasekawo telo ikawo ka ji owuok piny modhi mogo kura. Koro anya kwayo ji ni ka chopo tich 2 wik manyien onego iwuog e ot kamoro ma intie ming'e kiso ni go kura mane kaka ibiro keto jatelo miyiero accountable ne gik midwaro mondo timni kata mana mag thieth kata mana mag yo kata mana mag udi. Erokamano nyako Ramogi Davji Atela jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche mar KMPDU
ka owacho ni lakteche ochungo koda wach margi mar ni gisiro riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo ponono ni kwethno ka otelo ibiro ketgi kama kare kaluwore ni thoth ng'ikruok margi gin gi geno ni biro kete kama kare kata ka kamano kadiponi kwethno ka otelo giikore ne tiyo kamoro achiel koda sirikal mabiro ka otelo tok yiero ma tarik 9 dwe ni. Erokamano kuom ka thuolo mari mar bedo kod chenro ni. Erokamano. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea nayo. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya majama. Twende. Oya majama twendeni. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Mko wengi eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Nakuru City. Chebu nili ngozi imara. Mwenye uwezo kipekee. Chebu nili. What a music. Kwa barabara na viwanda. Chebu nili. Hospitali zimejengwa. Chebu nili. Elimu bora tunapata. Chebu nili. Wewe nini unangoja? Chebu nili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Liki Njui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. What does it mean? Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of rumba.
kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo. Alia Beach kani Koma Bay Toma Ramogi TV. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. Erokamano nyakoro mgajwang kumedo kete Ramogi TV. Wadhi nyime thoth gwenge mapacho ka pod biro bet kod koyo mang'ich nyaka dwe mar 9 kalure kod duol mochung'ne koro chal mar kolwasi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa nitiere okenge ma jopiny nyalo kawo mondo koyo machamogi kik mednegi pek mar ngima mabiro gi kaka gimanyo liet e kindegi. Duol mochung'ne koro chal mar kolwasi wacho ni koyo mawang'ni dhi nyaka dwe mar 9. Pogruok kod liet mar siasa ma osebet ka medore to igeno ni biro kwe bang' yiero mabiro juma manyien. Koyo machuchok ni kod ranyisi mar rume gwenge ma Nairobi, holo mar Okak kod mago mane masawa mar Kenya, kuonde makoro jodak nyaka ikre makare. Climatically, we expect the cold season in Kenya to be between June to August. So we are talking about June, July, August, and usually you'll have July as the coldest month. But even as you come into August, temperatures are still expected to be low because that is still within the season. Jodak ma Nairobi emosebet kod koyo mang'ich moloyo gwenge moko, kama osechunogi mondo ginyiew lewni manyien manyalo geng'o koyo kod yore mamoko ma imanyo godo liet kaka tiyo kod gik manyalo moro udi. We've had temperatures dropping in Nairobi to as low as 16, and that is daytime temperatures. So that is quite low generally for us because we're used to 20s. So people will of course feel that it is cold. People should keep warm. Those times when colds become common. Jolony wacho ni mondo koyo ne kik donjre gi yuto mag oganda, onego giketi ikruok e nyiewo gik makungo teko stima mondo kik koyo medgi pek man ngima yo mar ochumi. Watiyo gi heaters ma kelo liet either e ot kata e office. To heaters gi endi tiyo gi teko mar stima. Koro seche ma gitiyo gi teko mar stima to wa control kaka watiyo kodgi. Nimar teko mar stima cha ichulo. To technology ose advance, nitiere ma biro golo ni liet mang'eny to tiyo gi teko stima matin. Gin iluongo ni efficiency, more efficient. Koro seche ma idhi nyiewe cha to ng'ini utiyo gi teko mar stima moro manade, ikinyiewa nyane adwaro hita. Ne jo ohala ma uso gigo ma iloyo godo koyo, ohala ber, kendo gilamo mana ni mondo koyo med chuch oganda, mondo fuke gi omed bet mamor ka oganda nyiew lewni kod ongede mapek mag geng'o koyo. Biashara iko poa. For now, hatuwezi complain ile sana eti vitu ni mbaya ndio, lakini baridi pia imetusaidia si kama wana biashara kiasi. Maybe tuko at least inatufavor, unaona? Unaweza at least unaweza uza nguo moja ama mbili. Huwezi kosa kitu yako. Gwenge mag imbo mar Kenya makoth osebet kagoyo, bende nyiso mondo bed motang' kod oula manyalo yweyogi kata oche mapong' e kinde makoth chwe mang'eny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Machiegni weche mag ohala, jatend migawo mar pur Peter Munya koni jolupo ni piny owacho dhi kawo okang' mar tieko midhiero ma jolupo kaloe
Inamlulwe mautingo sand kuma pisas mag piny Uganda ko Tanzania. Munya mane wuoyo e Dhowath Masori e sub-county Manyatike kama ne ochope ya Obanda mano mar fish cooling plant ma ogero kod omenda maromo siling $140 ne owacho ni gidhi bedo kod lalruok kod apisas mag piny Uganda kod Tanzania mar ng'iyo yo maginyalo tieko go sand ma jolupo mag piny kaloe nam lolwe. Jod bura Manyatike Tomo Dege mane ochope nyasi mar Obanda ni ne okwayo piny owacho mondo med keto tenge omenda mondo jol sekta malupo. East African community hakuna haya ya harassment na zile timu tunatumana na tunakutana nazo za Uganda wana PS tuanze kuzungumzia hiyo mambo. We see how we can be able to utilize the lake in an harmonious manner for the benefit of the communities that live around the lake, irrespective of where they come from. License mana amen siling 200. Kenya Maritime Authority duaro ni license mondo chul siling 6,000. Pesa no onge go. Ado kwande di machule. Wakwayo sirikal ma Kenya. Kenya Maritime Authority yogi sirikal. Mondo gigol oko suru no kaka minister wacho. The person who is being affected here is the fisherman of Migori and especially the Nyatike constituency. So for the county, please, let us allow these people to get value of the work they are doing in the lake. Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power koro keto winjruok kod kambi mar nyayo teko sitima mawuok e piny Ethiopia. Kenya Power biro chako yudo teko sitima nengo moyueyo kowuok e piny mar Ethiopia chakre dwe mar 11 higani. Kamalai machalo teko sitima e kinde pinje ariyogo igeno ni biro tiek gero. Ethiopia manyayo teko mar sitima maler mawuok e pi kendo kuom nengo mayot igeno ni biro jiwo Kenya kod teko sitima manengo ne ni piny. The bilateral discussions have seen in the objective of realization of power trade through a transmission interconnector which would link Kenya and Ethiopia and indeed beyond the borders of the two countries. Looking yonder, it speaks to a seamless power connection from Cairo to Cape Town. Both countries signed financing agreements with multinational development partners. Those international development associations, IDA, and African Development Fund. These were for the purpose of financing the construction of the transmission line. Machiegni pautuke, piny Kenya odhi nyime gi loyo midile ng'weye madhi nyime kali e piny Colombia. Kenya ne oloyo goldi 2 kod bronze mita ma ng'weye mag mita 1,500 mar jomachuo maraga Reynold Cheriot ne otelo e tielo mogik mar ng'wech bang' Daniel Kimayo manotelo duoko ng'wech piny. Cheriot ne oloyo gold kaluwe kod Ermiad Girma mar Ethiopia